Luore koda ina. Ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro adawacho ni ma Kisumo notimore maber. Pinywa mag Luo ng'anyo notimore maber. Jogo manodhi Homa Bay ne gi exercise their democratic right kendo as enshrined in the constitution, article 37. Omiyo mano notimore maber. Jowa be manobiro Kisumo be notime e yo makare nikech ne giwuotho kata dhoni ne gitin, ne gin about 10 people, to gi present their petition through media to gisomo their petition. Mano is also good nikech petitions gi mane gi present through media stations go and mano yot mondo mi ong'e dwachgi kaka jo Kisumu. Jogo manye otime ogan Nairobi to gi jomo mane otime kuonde mamoko. Bende dago erokamano ne Gen Z duto te kuom wuok in their large numbers kendo present themselves in the streets ka gi agitate for good governance. Kendo amor gi Gen Z kabisa kuom gik ma gisetimo because they have pushed for good reforms in this country. Dine Gen Z onge, gigo maricho mane nitiere e Finance Bill 2024-2025 de ok oket gi tenge. Omiyo Gen Z osemiyowa platform maber kendo gik moko dhi makare. Omiyo wabro support gi, though ni I'm not a Gen Z, but wabro support gi ka wamiyogi that moral support ka wawacho negi ni gidhi adhiya nyime because vijande matindo gin e teko lweny to joma dongo gin e rieko piny. Omiyo wabro miyogi thuolo. To katieko tawacho niya, Nairobi wang'eyo ni ng'anyo osebedo katimore maber except for few infiltrators madonjo e ng'anyo to ketho mwandu ma oseketi moselos kod osuru mag jopiny. Mwandu manitiere, obed ni gin teyni mag traffic lights, obed ni gin chumbe moketi, gimoro amora moketi ma gin mwandu mag jopiny, ok onego bed ni sama wadhi e ng'anyo to waketho nikech gin gigewa tiloso kodgi kod osuchewa. Wang'o ute mag polis, wang'o court, wang'o ute mag josiasa, wan wamor ni Kisumo wa ka kata wasebedo ni wadhi e ng'anyo e Luo Nyanza, onge ot moro amora mar jasiasa mwasewang'o, onge gimoro amora, obed gari mwasewang'o Kisumo ka, onge gimoro amora marach mosetimore ahinya apart from wang'o ndara Erokamano ahinya. mosetimore. To Obunga ng'e ni Looting apise mag ma UDA otimore nitiere kuonde kinde ma oko manowang' e bende waneno ka kaunti timore. mano ma Kisumo. Kata kamano, Obunga, erokamano ahinya, pod wantiere kodi ka.